Kamano mrama intire nyakwara mga ng'arwa kie chenro mar migago odiochiengni ma kawuono tarik 13 dwe mar abiriyo higa mar 2026 arwaki ni ibed koda ka chako nyaka ang' wantieki to mokwongo magi e weche momiyo pek odiochiengni ma kawuono. Tenda rita ma Kisumu koni gitiyo kod okwach kich enono monj manyoro kelo tho mar ji 2 kendo weyo pikipiki 9 kawang'. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ohingo odiochieng' mar kedo kod mibadhi e pinje Afrika. Moko kuom MCAs ma Migori seyo tend kaunti no kuom deko lando chenro mag dongruok mowinjo tim gi weg orak mong'ere kaka procurement. Namba en 239 X marwa kata Twitter @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Bende wantira chiel kachiel kukalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Komiti mar arita e kaunti ma Kisumu oyango tiyo kanyakla kod obila machoko maling'ling mar mako achije mitudo kod maundu manyobedo e boma ma Kisumu manyoweyo ji 2 kowito ngimagi kagiloso kawuono e boma ma Kisumu. Komishona mar kaunti ma Kisumu Ramadhan Mwabudzo wacho ni tend arita kwe noyudo maling'ling mar kaka ne opanga maundu makamano. Okang' manyomiyo obila thuolo mar gayo maundu no ma obila wacho ni do bedo mapek. Mwabudzo bende oyango tho mar ji 2 e kinde monjno kendo lero ni nonro dhi nyime mar mako achije mamoko mitudo kod maundu no. Political competition must never become a license to sponsor violence or recruit young people into criminal networks. Anyone found financing, organizing, or facilitating acts of violence, directly or indirectly, will face the full consequences of the law. Responsibility extends beyond those who wield weapons to those who provide resources, direction, or protection. For the conveners, we will track you down. For the mobilizers of the youth, we will track you down. And we will get you. So if you think you are on holiday by maybe staying away from Kisumu and organize using proxies here, we'll still track you down. It doesn't matter who you are. We'll get you. Achije 14 mitudo kod maundu manyo neno e boma ma Kisumu kod Nyahururu odiochieng' manyoro omaki kendo chwale doho kawuono. Tend arita kwe report margi kawuono oyango ni gidhi nyime kod timo pedha ne achije mamoko e kinde magisingo thiro timbe maundu jore mikodo kod ketho kwe e kinde rombe mag galamoro. Jaod bura ma Kisumu County Ruth Odinga koro seyo josiasa matiyo kod rowere e rocho rombe mag siasa. Kukoni josiasa nyaka kaw ting' kendo we tiyo kod rawere e yo maok ni kare. Ruth olero magi ka owacho ni josiasa manyayo tiyo kod rawere kendo chulogi mar timo njore rawerego biro chako lokore kendo mecho gi ang'enge kendo chwe donjore kod jopiny maonge gi dwaro mora amora e siasa. Kone bad migawo mar obila mondo okasre mapiyo mar kawo okang' mar chik ne joma nyayo timbego. Even policemen should not be in one area for too long. For too long to ng'iyo. Police kawo tiloko tikelo mono nono kendo bedo kanyo. So but magi tegi mo nyalo mana wacho no sani gimako nyithindo gi to gidogi wegi. They pick the children and then they release them the next day. And you find that we leaders are the ones who are perpetrating. Koma kuwi no tiko ni manu woda. Kaiti digo lekini se. To nego nyathi ng'ato. Sani riwa botogni kokwa wache mana motegno odhi adhiya ni nyathi nyoto sambla. Ni onege e do cemetery. Hindu cemetery kama inege ng'ato nade.
O di kwalo wiye ma ini mose gine kusango manenga to di kwalo isemeti maka to nyafinga to nego kam, because the deaths have become senseless. I am talking that we must sit down as all of us and bring change. Otherwise, I'll do it as a one-person's crusade. Jalup Governor ma Machakos Francis Mwangangi koro seyo jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen kuom mano ma wacho ni omedo siasa e tayo migao no kar chopo dwaro mar jopiny ka owuoyo gwenge ma ikombe kanisa mar AIC Mayata. Mwangangi lero ni jo Kenya mang'eny medo winjo matek kaluwore kod rach mar arita to onge okang' ma ikawo gi jatend migao Murkomen. Jalup Governor no seyo tend arita kwe mapacho kae medruok mag jonjore ma osiko hinyo jo Kenya ahinya to jokanyo mag kweth maketo sirkal tesre. Ni mwana Juma Musiki endo mienge tichambe anoka kuoneke. Murkomen, please punguza and go back plan. Maneno ya vita tuachane nayo. Baba Askofu, hii maneno ya gunism sasa tunaona inatolewa huku inapelekwa kule. Guys, how? Where on earth? Sasa watazuia, wataleta usalama haji. They are making the work of the officers under them very difficult, extremely difficult, because of mundomo yao wanafungua. They are more of politicians than the job they are given. I wish they can sit, look back, look where the country is coming from, where we are and where we want to go. Ahead of next year's elections, tunataka utulivu na usalama wa nchi. Jatend migao mar jolweny Soipan Tuya okwayo jodolo mapacho ka mondo olemne Kenya e kinde ma siasa medo chwakore ka Kenya oriyo yiero maduong' ma higa 2027 koloso e kanisa mar St. Joseph Boma ma Narok. Tuya oparo ne jo Kenya ber mar nyayo kwe kendo kik gidonji e timbe manyalo nyayo pogruok mathur ka. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu ogolo siem mager ne rowere marocho rombe mag siasa e kaunti no ni gibiro neno makolwer. Watu wakuja watafute kura yao, waende sawa kwa sababu watamaliza siku moja na waende, watuachie watu wetu tuweze kukosa kwenda. Sisi tunataka kuwa na amani. Tunataka kuona watu wataonyesha ifurugane. Hapana. Hiyo mimi kama gavana wenu ninakataa. Mimi nikiwa waziri wa ulinzi, tunaomba maombi yenu tuweze kuiombea nchi yetu ya Kenya. Kama mungekuwa na nafasi, mimi nikiketi kama waziri wa ulinzi, nimeweza kuona mambo mengi ambayo labda wananchi hawaoni. Tuko na nchi ambayo imebarikiwa. Ukiangalia nchi zetu jirani zote, hata sitawataja, wako na misukosuko ya kisiasa, ya kiuchumi, ya mambo mengi. There is no stability kwa nchi zetu jirani. Lakini nchi yetu ya Kenya, Mungu ametubariki. Mokugum jod bura mawuok Imbo mar Kenya dhiro mondo jatend migao mar weche Saga Wycliffe Oparanya obi obed jalup jatend Ruto e yiero maduong' ma higa 2027 ka giloso e kinde nyasi mar kanisa Kwisero. Jod burago koni Oparanya owinjo mithuolo mar bedo jatend ODM mondo bed jalup Ruto e bwo winjruok e kind UDA kod ODM. Giluwo ni Oparanya ni kod lony mamalo e weche siasa mapacho ka kod mar ODM. Ule mtu tumeona anaweza kuwa mbele kwa chama cha ODM, that 2027 tukipigia Rais Ruto kura ya urais, naye deputy president wa William Ruto ni huyu Wycliffe Ambetsa. Wycliffe Ambetsa Oparanya afanye kazi na Ruto. Abandu be Kambuli mumekubali sisi
tupeleke ng'ombe yetu Wycliffe Wambesa Oparanya asimame kama deputy president wa Kenya. Na pia nikuje nidhibitishe ya kwamba kando na ile kazi Rais William Ruto akishirikiana na Waziri Oparanya na huyu mbunge wetu anafanya hapa Huisero, hata Kakamega yote hiyo kazi inafanyika. Yale mambo Rais William Ruto anafanya katika nchi hii, sijaona maendeleo ile inafanyika vile inafanyika hapa tangu tupate uhuru 1963. Ile imefanyika huku Western. Rais amekuja hapa mara nyingi ukikompea na wale marais wengine ambao waliondoka. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC obako nyasi mara hingo odiochieng' kedo kod mibadhi e pinje Afrika. E kinde nyasino EACC oyango kenge mag thiro mibadhi kendo neno ni chenro mag piny owacho ochopo ne jopiny kaka dwarore. It is a very sad state of affairs to find that many young people are openly ready and willing to participate in corruption given the chance. This is something that we must reverse. We must work towards reversing that so that young people are upheld by any actions of lack of integrity. Corruption undermines public trust, weakens institutions, and ultimately takes away the hope of the nation. Every act of integrity, however small, contributes to building a stronger nation. When we refuse to give bribe for service, when we report corruption, when our institutions strengthen accountability, when businesses choose ethical conduct, each one of us contributes to a better Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto ema pod humbe ni malo e pacho ka gi atamalo 32 ka iluwe kod Kalonzo man kod atamalo 13. Edwin Sifuna kaachiel kod Fred Matiang'i ni kod atamalo 12 ka iluwe kod Gachagua man kod atamalo 4 ma kaluwore kod lipot ma ogol kod Infotrack ma bende nyiso ni kwan mar ji 3,000 mane okaw pachgi e pacho ka. Atamalo maduong' dwaro mondo Kithure Kindiki odhi nyime kod bedo jalup jatend piny e yiero mabiro. Gladys Wanga obedo okang' mar 2 bang' Kindiki. William Ruto has a lead, and I would say commanding lead compared to the rest of 32% as the person who Kenyans would vote for if elections were held within that particular time. He's followed a distance with the former Vice President, Kalonzo Musyoka, at 13%. Then there is a tie. There's a tie between Edwin Sifuna, Nairobi Senator, and Dr. Fred Matiang'i, who polled 12% respectively. After the duo, we have Rigathi Gachagua, the former DP, who has 4% popularity nationwide. Then Babu Owino has 3%. Former Chief Justice David Maraga has 2%. Then Honorable Martha Karua closes at 1% popularity nationwide. Moko kuom jodak ma Embu nyiso luoro kaluwore kod medruok jonjore ma josiasa tiyogo e pacho ka gikoni timbe makamago nyalo rocho kenge mag demokrasia ma piny Kenya osegoyo ka giloso karurumo. Jotelogo odwaro ni migawo mar arita okaw ondamo mapiyo mar tieko timbego kapok girocho kwe ma osebedo e pacho ka. IEBC fuatilie pali yote itakuwa na shinda. Kama mtu ameleta shinda, huyo mtu hawezi kusimama. Hiyo ningeomba IEBC angalie hivyo ndio tuweze kuendelea mbele. Mimi nataka kuuliza viongozi wote wanasiasa, tujiepushe na siasa ya vita. Tufanye siasa ya amani. Kwa sababu uongozi ambao unatafutwa kwa mawe na vijiti sidhani ni uongozi mzuri. Tufanye siasa ya amani, kila mtu ajitetee
alafu tupige kura zetu kwa amani. Ningeomba ya kwamba serikali, upande wote wa serikali na pia upande huo mwingine wa upinzani, kusiwe na jambo ambalo either side wanatumia guns katika utekelezaji wa mikutano yetu. Gikanyo makao godo ywe mara mokwongo e chenro ni mara migago ado somo ote ari adek amoko ka an lawi wuoda dore arinya aneno Ramogi TV e yorno makare an kod jo dalana bende neno kacha otemo wuok kuom Pastor Osida ka nitiere Kisumu wacho ni akwedo weche mag njore okang' mamalo. Bende ndugu moro ni kaya ok wacho nyinge donje weche mag support kata tuke ma ng'otie godo nyakora mag jwang' ka wacho ni England kichwa akene en jago punda mano kotendege weche mag tuke mag pinje mangima kama England bro rakore gi team mar Argentina ka Spain bro rakore gi team mar France e tielo mag anus final. Nyakora mag jwang' wakao ywe madundo ayudo thuolo mar modho pi aduogo kikidi mabor. Dana no biro kaizo chema ino injo ni laktar dhi biro. Kasto niti bende wuonde ni nitiere gimo biro ka okae. Nyalo bedo ni en wach mane ma jere ogechano kae. Kare en ang' matimre na kae. Ng'at ma anasebedo ka chiwra nikech en onge gimoro amora modonjo kowuok kuoma. To kendo en oparo gimoro amora marach kuom wechegi. Ne, Suluchna, in ring gi dhot machielo. Nikech kapo ni laktar ni biro temo luongo nying ni tika, bed king'eyo ni mar kono rum. Ng'ama biro dwari e odni. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Nyakwa Ramogi gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne ogande kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To yega pita bioga chiel koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi. Moko kuom MCAs e kaunti ma Migori ywak ni chenro mar nyiepo mag mwandu mong'ere kaka procurement osebedo ka itimo ma odeko kod tend kaunti ma Migori, gino ma osemiyo thoth chenro mag dongruok ok tim e wang' sa kendo kelo gope. Jojuma gi ler mathoth.
Bang' od bura ma Migori kalo budget mar bilion 12 mar kaunti ma Migori e hiko omenda ganre ko 16 nyaka 2017 wenge koro kete tend kaunti ma Migori kod od bura ma Migori e kete tim budget ni e cholo chenro mag dongruok ne oganda. E budget mar hiko omenda ganre ko 16 nyaka 2017 omenda mar bilion 3.7 oketi ni weche mag dongruok e kaunti ma Migori. County government of Migori, oversighted by the assembly, are optimistic that we will render more services than the previous year because we now have a bigger basket. Kuom kinde malach osebedo ka kuom MCS ka achiel ko jotimorak ni chenro ma nyiepo kata procurement mar kaunti ma Migori osebedo ka itiyo modeko gino mosemiyo chenro mathoth mag dongruok ok time wang' sa. Kidhi penjo department gibiro nyisi ni late disbursement, but king'iyo pesa mosebiro yudo ka pesa osebiro ang'o in good time. Government to wacho ni nyaka irit nyaka pesa donji account ka i-procure services. Debe ni malo kaka ujebe notimore to dekolo onge gi pending bills. Tarik 24 dwe mar auchiel mar higani bang' somo budget mar od bura ma Migori mar hiko omenda gare ko 16 nyaka gare ko 17 jakom mar kamiti mar budget e bura ma Migori Graham Kangali ne owacho ni chenro mar dongruok ma itimo kod kaunti ma Migori inyalo time wang' sa ka chenro mar nyiepo kata procurement bedo time wang' sa. We need procurement to start off in good time because 2027 is an electioneering year. So we are putting the departments on toes in advance, and I want to thank the committees because the committees are supposed to oversight the same, the sectoral departments, to fast track this so that we can achieve whatever we had pledged in this budget in good time before we go to the electioneering period. Penjo maduong' edito bende chenro mag dongruok ma okete budget bende osebedo ka itimo duto e giko mar hiko omenda. Timo lumo ne community projects mano miwa milion 700 out of the 4.3 billion. Milion 700 ne opogi kaluwore gi parameters moko. Ma an kaka Janath Kadena yudo milion 19,998. Napoge ni mondo moko nolos nderni, an gi nderni 5 mane gilosi, an gi pi achiel mane tim ne equipping, an gi osiptal mane timo ne renovation, an gi ECD classrooms 5 mane gibe ni gero. Nyaka samo wene nderni go sani kore kitimo kendo gidhi mbele. Kendo kanyo kadwa puoye department mar roads ni tich magitimo kanyo ber kika yudo report kwa egwe ni tich magitimo ber. Kendo yore 5 go sani dhi mbele. ECD classrooms manaketa 5 go nyaka samo wene only adek kende ma pesa gi osebiro. Pesa modi, Google no modi, pesa Owiro to gi pesa Diwa. Pesa Kikongo to gi pesa Sota pok obiro nyaka sani. E kinde mar somo budget mar kaunti ma Migori mar hiko omenda gare ko 16 nyaka gare ko 17 ma en tarik 24 dwe mar auchiel mar higani. Sipika mar od bura ma Migori Christopher Osana ne wacho ni maromo 75 mag chenro mag dongruok mar hiko omenda ganre ko 15 nyaka 2026 ne oriko setim Koten County ma Migori. As an assembly, our committees are oversighting all the departments, and the reports are in the assembly. We can show you the implementation is going well and is on course. Karagamano MC Manoth Kademo Limo Bonyo to nitiere kod paro mopogore ka ose MCS ma Migori kuom rem mar keto tend county ma Migori tesre mondo ketie tim chino mag dongruok kaka owinjore. On the 75% ma speaker wacho no, apparently it is not backed by facts. County Assembly ma Migori ma oketne chik under Article 185 to do the oversight has failed in their mandate to oversight. Ma momiyo koro ng'ato nyalo ponde miriambo ka wacho ni pesa obiro modeko to pesa obiro modeko to onge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Ruoki kendo machiegni koda kae kama wadhi nyime kod weche mapod wayudo e mesa mag weche manyien ni jo Kenya ojiw mondo kik ling e kinde magikalo e sande lweto bila to kar mano gigo lipot ka duolo mochung'ne keto onyong'ong
tijo bila IPOA mondo giyuda ratiro ka gilose romo mar oganda gi kuyo e kar chung od bura ma Endebe e kaunti ma Trans Nzoia. Jalup jakom mar IPOA Anne Wanjiku owacho ni IPOA oyawo apise mopogore opogore mar kawo ywak jopiny ewi midhiero ma giyudo e lwet obila. Okoni ma biro konyo oganda kendo bende konyo rieyo timbe obila pacho ka. Kama unajua mtu yoyote mwananchi ambaye ananyanyaswa na polisi ama amewahi nyanyaswa, kuna ile program ya compensation ambayo inaendelea. Fika kwenye afisi zetu Eldoret, nipigie simu through Musheru ili aweze kuwekwa kwa ule mpango wa compensation na pia aweze kupata haki. Nimewaomba tuweke amani. Nimewaomba tufanye nini? Tuweke amani na tukae pamoja kama jamii zote tumekuwa tukiishi. Jukrini ratiro mag nyithindo manyiri ahinya to ma itero nyangu e kaunti ma Garissa koro dwaro mondo mitend kaunti no kal chik mathiro timbe mar ochora tich oganda giloso e kinde limbe mane gitimo e boma ma Garissa kama ne gichiwie puonj ne oganda duto e weche ma otenore kod rochora tich oganda ahinya to joma mine. To kama kamano kata kamano thoth jodongo ok noyuoro gino makoro kelo chich ni kamoro pok girwako paro makamano. Our ancestors wazee wetu wa zamani walikuwa wanafanya. Lakini ukiangalia nyuma na ukiangalia sahi, wasichana wengi waliumia kwa sababu ya ukeketaji. Kuna fistula, hii mambo ya mama kukatika, choo na mkojo inakuwa pamoja. Wakati wa kuolewa wanapita shida. Wakati wa kujifungua wanapita shida. Na wakizeeka bado shida iko. Ile kitu ambayo tungependa kueleza jamii yetu ya kwamba sheria ya Kenya ishatungwa ya Garissa County, ndio tunaomba ma MCAs yetu policy ya County Assembly ikifika ipitishwe kwamba FGM mwenye kutenda hiyo kitendo apate adhabu ya kutosha, kwa sababu hii imekuwa mila duni ambao watu wanakataa kuacha. Garissa County, it's among the counties in Garissa that is really affected by FGM. Kama leo tulikuwa pale soko ya ng'ombe, wanaume kidogo watupige because they're so accustomed to the FGM and they're very adamant on it. Lakini kuna mabadiliko yenye imefanyika. Kuna wasichana wenye wanapinga hiyo ukeketaji ya wanawake. Pinyo wacho ojugo PC mar loch nanga ya Lora ma Wajir South kaka yor chiwo yote chwalo tije sirikal machiegni kod jopiny. Jaod bura ma Wajir South Mohamed Adou ma otwak e kinde yepo mar pisine manie tong' mar Kenya kod piny Somalia okwayo jotelo duto mondo oti machiegni kod piny owacho mondo mi jopiny oyud chenro duto magisebedo ka gigombo. Abakore ilikuwa imepewa division karibu miaka 10 iliyopita au zaidi ya miaka 10 iliyopita, na sasa hivi leo ofisi ipo, SEC ako, na huu ndo itakuwa ni mwanzo mpya wa kuleta huduma za serikali karibu na wananchi. I thank our area MP Honorable Adou for his unwavering commitment in championing the operationalization of Abakore Division and also ensuring the deployment of ACC. Hiyo haikuwa kazi rahisi. Abakore Division was gazetted way back, but operationalization took the effort of our area MP to ensure that it has been operationalized, and that today we have an ACC. Sasa tuko mambo ya ACC, inamaanisha huduma za serikali inakuja karibu kila siku, na kama tutapata DCC hapa tutakuwa na autonomy kubwa kutoka Abaswen.
Luoro nitiere ni kisimbe kod aoche mag pie kaunti ma Kwale osechako duono kendo kalore ni lokruok mar chal mar kor lwasi ma oyange kinde nyasi ma obagi ne rawere kod jodongo alwora ma Kinarini kama jaod bura ma Matuga Kasim Tandaza oyango ni oganda olokore ng'ado yiende kendo ma loko kit kaka koth owinjo chwe wach makoro nyayo oro jodito kwayo mondo jodak oriwre e pidho yiende kaka owinjore kaka yor kedo kod lokruok chal kor lwasi. Ilikuwa ni ya Kwale na Mombasa, kwanza ilikuwa inatoka Marere. Kwa wale ambao washatembea Marere saa hizi hakuna maji. Na kama hakuna maji hakuna uhai. Tukajenga intake nyingine pale Manolo. Nayo Manolo ni ule unaita seasonal. Ni mkubwa unakuja na maji mengi alafu unakauka kabisa. Marere ndio ilikuwa haikauki. Lakini saa hizi maji yameenda. Wale ambao wametembea Chitanze Falls pale. Unaotoka saa hizi ni Iracho hakuna maji. Na naomba in future hii sio mwanzo tu, Madam Kazi yuko hapa. We need to have Imara project Kwale County chapter so that we're able to include every school in Kwale County so that we discover these talents. Hivi vikao huwa tunajaribu kuangalia wazee wetu walikuwa wakitunza vipi mazingira hiyo miaka ya kitambo. Walikuwa wakirespond vipi kwa disasters or the natural calamities. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo tunajaribu just a knowledge sharing platform. What the young people know about environmental conservation and what the elders know about environmental conservation. Wale watu wa carbon walikumbuka very late. Kwa sababu gani? Ndio wanataka kuangalia miti inaleta nini, ndio wanaleta nini, wanaleta zile zawadi za pesa ili kuendeleza hilo neno. Wamechelewa, lakini watu wa huku wamejikenda, walikuwa wanajua kwamba miti kazi yake ni nini, na ndio sababu wamehifadhi hizi kayas. Jirake kaunti ma Bungoma ojiw mondo oranga ngima mar dendi ahinya to obwongo mar ketogi e lai maber mar rakruok gi chandruok ma pile ka pile ka wuoyo Kibachenje bomula e romo mar chiwo thieth maonge chudo. Veronica Masinde ma en jachiw thieth e osiptal ma Mathare wacho ni ber ka jopiny timo nonro saa ka saa ahinya to mar obwongo mar neno ni ok gibedo gi midhiero moro amora e ngimagi kendo gigayo tuoche kapok otegno e dendgi. Hakuna afya bila kuwa na akili ambayo iko na kiafya. Na huwezi kuwa na akili ya kiafya kama mwili pia uko na shida, kwa sababu moja wapo itasababisha ingine. Kukosa afya ya kiakili inaweza kusababisha pia mwili ukawe na shida. So ni vizuri mtu ajiangalie, ajipende, aweze kuzingatia kukosa kuwa na msongamano wa kimawazo na kuzungumuza hali yake ili asiwe na shida ya kiakili. SHA inafanya kazi, na kwa nini hao maafisa hawakujitolea wakuje hapa saa hizi ninawaitia watu wafanye registration ya SHA? Mimi nilitaka hata nirejese watu wengi hapa, lakini siku ya leo hawajafika. Wanaume hawajali hata maslahi yao, ni wamama ndio wanashughulika na maslahi ya ugonjwa wa watoto wao, bana zao, hata wenyewe. Kwa hivyo tunaomba mababa, watoto wetu wa fulana, ya kwamba afya yetu ni muhimu sana. Afisa zimewuok e sekta makedo gi midhiero matuche kaunti ma Nandi dwaro ni migawo mar somo onyon somo mag kedo kod midhiero matucho e kit somo mondo omi jopuonjre lony mar bero alwora. Kane giloso e boma ma Kapsabet e kinde wuotho mar chiwo tiegruok ne jopiny e yore kedo kod midhiero matucho ma ochan kod kambi Msalaba Makwar, apisas go wacho ni en gima kare jopuonjre ochako yudo tiegruok e yore kedo kod midhiero matucho kaka oula, masiche mag apaya kod midhiero mamoko matucho. And I think it will be high time, in partnership with Kenya Red Cross, we introduce first aid in schools, because so that our students can participate in any emergency activity within the school and the home. And apart from that also, they should have that knowledge of emergency response and first aid response. To parents, I wish that you may support your children and the school going kids so that they may enroll to our clubs
And my call to all the schools is that let's work together in ensuring that we have existing clubs, we have our team going round, and that is our duty and the mandate that we want to deliver in the county. Umuhimu wa matembezi haya hasa kwa wanafunzi wetu ni kuweza kukuza ubinadamu ili wanafunzi waweze kukua wakiwa na mioyo ya kuweza kuwasaidia wale ambao wako na janga tofauti katika jamii. Sirikal oketo yanga okenge mibiro tigodo e thiro oro kod rakro gimidhiero ma inyalo kel kod koth mar El Nino e pacho ka koloso gi jofwambo jagoro mar migao mochung'ne tudruok mag Afrika mag pinje Afrika ma ugwe Caroline Karugo ojiwo jo ohala maketo mwandogi e pacho ka mondo kik dara ne dhi e pinje ma libamba e kinde ma siasa medo twere e pacho ka motelo ne yiero mabiro. Bende okwayo jo siasa mondo kik donjre e timbe manyalo kelo tulo kaka yor kelo dongruok kod ting'o malo uchumi ma pacho ka. We as government are in the process of ensuring that we are planning enough and setting aside resources. I am sitting in a committee that is chaired by the Deputy President, where we are having conversations of what must be done. And therefore, we invite the members of the Fourth Estate, like was said early enough, to sensitize communities, those that are in flood-prone areas, those that are in landslide-prone areas, to be able to know that this eventuality is coming. And as government, we are also planning on how these communities can be moved to safer grounds. I wish to reassure you that the government of Kenya, and indeed the East Africa community, is assuring you that we will do all it takes to ensure goods that are moving along the northern corridor from country into the other is not affected by the upcoming political season. To those in the political space, it is important, in fact imperative, to remember that we have a nation after the 2027 election. Jirak moheo alufariyo mawuke kar chung'od bura ma Belgut county ma Kericho oyudo sir mar thieth maonge chudo ma ochiw kod migao mar thieth kanyakla kod kambi mar Brown Plantation kokalo chenro margi mar konyo ngima oganda. Chenro ma kamano otimore e sikund primar ma Kapcheluch kod od thieth ma Keplutiet kama jodak oyudo thieth mopogore opogore kod pim mag tuoche matama. Yesterday we saw more than 1,000 patients, and today we might see also a similar number. And the turnout was quite good, especially for the elderly. And it is something very good. And I think in future we should organize such a medical camp. So the services that we've been able to offer to our community members, we've done the share registration, we've done the consultation, we've done the radiological exam, we are offering laboratory service, and we are treating our patients. And then we also have another noble service, which is cervical cancer screening. We want to say thank you so much for this collaboration between the county government of Kericho and Brown Plantation. We would wish that we have more regularly this particular exercise within our sub-county. We provide employment to quite a number of people, on average 10,000 employees. These employees are also provided with medical care. We also have schools within the company, and in our areas of operations, that's Kericho, Bomet and Kiambu, we work very closely with the community. Kapodwan tiere weche moten record thieth en ni komachielo boma ma Bomet maloyo jodak 3,000 mawuok e gweng' ma Kepsosio e kar chung'od bura ma Chepalungu bende ne oyudo thieth maonge chudo mane otak kod tend county ma Bomet ka omakre kod riwruok mar M-Pesa Foundation. Chenrono mane get chopo ne jotuo ma ok nyal ne oywayo ji mathoth
mane manyo thieth kama ne oyangore ni oganda mathoth ni kod chandruok mar tuo sukari kod presa e kinde tuoche mamoko mage gin okenge mageto neno ni chenro mag pimo tuoche otel machiegni gi jopiny mondo okonye yango tuoche machando jopiny kendo timnegi thieth makare. After the 1 year, then they should be able to ensure that they continue the payment of the premiums that are required of them so that they can continue enjoying the healthcare. I think this year what we have done is to also add some other great areas of focus, from mental health to therapy, to areas around dental care, optical care, and a new one where we have then decided that customers also deserve the right to smile. So we have partnered with one of the partners who are then operating cleft lip, able to pick people from here, follow up, and offer them some surgery beyond here. So I want to appreciate that it is something that we shouldn't take for granted. Getting from the statistics that we've been given by the CEO, and which of course we've seen here, the numbers of the people who are elderly is much more than the young ones. It tells you then that medical care and condition is very critical, especially at certain age bracket. Magonjwa hapa sana sana ni mambo ya diabetes, mambo ya pressure na cancer pia. Hata mimi ni one of the victim of diabetes. Nimefurahi sana. Hata nimepata dawa. Mimi napongeza M-Pesa Foundation kwa kutembelea sisi. Riwruoge Saga kod riwruoge jo ohala kod kembe gwenge makadhood nam chumbi dwaro ni od bura opuodh paro mar chik mar Saga magikoni dhi konyo tieko kata keto makare sekta mar Saga kagiloso Mombasa kinde romo mang'iyo weche keto mwandu e bwo riwruoge Saga mar dhowath mong'ere kaka KPA. Jakom mar riwruog Saga no Moses Sirgoy dwaro ni med puonjo oganda e wi lony manyasani manyalo konyo ting'o malo sekta mar Saga pacho ka gikoni sekta no en mise maduong' manyalo reso uchumi. Ourselves ya kuhakikisha kwamba tumeangalia mahali kuna dosari, mahali kuna makosa turekebishe, alafu iende kwa bunge. Na mimi nataka niwaambie wabunge ikifika pale mupitishe haraka sana, kwa sababu the act is reformist in nature. We want to reform our SACCOs and we also want to control our own movement. Na mimi najua wabunge nyinyi mko na SACCO. Kwa hivyo mkipitisha sheria mbaya, mjue kwamba hiyo panga litakuja kwa kata vibaya sana. We are basically not only about credit, but what we do is we encourage and teach them on savings, because once they have better and good savings, they are able now to plan on their financials, and also if given credit they can be able also to service their loans. Lakini gap kubwa tuliyoiona ni kwamba the use of technology bado iko kidogo, it's very wanting, if I may use that word. So kutoka kwa Chemba tumekuja initiative inaitwa Anwani Yangu. Anwani Yangu ni digital platform ambayo tunataka kuweza kumove around Mombasa County, kuweza kuwa map digitally wafanyabiashara wote. Kwa hiyo tutawalinganisha MSMEs, SMEs na mpaka large corporates, tuweze kuwapatia digital ama online presence vile tunavyoita. Kaka watu emoji mapili ka Jumapili. Walter Nyambaga miyo akendo chenro mar Masakoit mondo wawinj magoma wuok e dho josiasa kod jopiny makelo miyumo. Jatend piny yande China ne bandho waka ni timo nango. Last year I went to China twice. Tuko negotiate sasa bwana mkubwa. Maana sasa hii deni punguza kidogo inatumiza. To parade. So forget about what you see huko. Nakuta huko iko parade kubwa. Askari wanapita huko, tumesimama hapo. Unafikiri it is pomp and color. Hiyo parade kiisha, ukiingia ndani hapo, mlango ikifungwa, unaanza kuambia yule mtu tafadhali bwana. Ara kare kum tich matek. Jenzi moro dwano musika. I love you, Mr. President. Thank you, Dennis. God bless you. I love you too, my friend. Okay. And good luck. Na usalimia Charlene. Ya yera wera. Wangi odwa kolo kudho nade. And good luck. Na usalimia Charlene.
Fatuma biane kende isegoyo arambe to orengo chabe obiro orengo tingeni okogo arambe ne kanisa chieng kanisa nikech chieng kanisa kwete chieng dine kwete adier iseneno renge kanisa mora mora Jatieng be winjo wach sama igoya waji go wuto gi nyinga kore ka roch kore sani ka tegno sani kore ka tegno ni sani korka itimori nade kore ka roch kore sani ka tegno sani kore ka tegno ala kozo ka tegno ubende utegno aya John Bade sani inienga kene ane akoda nango kene ane akoda to sani somango yae wuon pesa sani gima kora somo kuom Ruto en kaka konor na dot na donjo State House kamanyo dirisa donjo go to kudin ni donjo konor na dirisa kamanyo go yomo to kimoko uyudo ka wiye osedonjo uta bende osedonjo kora ka omoko kenda bodi oko ubiro dhira aya to be jabol an ba ja mpira nitie kama ke yude mpira to kigo mpira mar Messi kata moro mar Ronaldo manorigo ga hinye batata kitie kama ke yude mpira igo mpira mar Holland en ke yude nete mayiengini ke yude nete na timore nade ke yude gi tiendi ke yude gi wi ke yude gi chest ke yude gi chongi kata gi lweti karbol katon wane nyang ke yude gi tiendi ke yude gi wi ke yude gi chest ke yude gi chongi kata gi lweti Jalolo Mikwanga iwinjo kaka bol chalo to kinde umiel ne chalo nade yani wachaka miele to kaseng'iewo nyako to telo na introduction ka gimodinga tema to tichakona aneno nyako moro ka nyinge Atoti to bende onyalo mielo ngoma nyinge Atoti to bende onyalo mielo koda nyinge Atoti wengine chako lidho kanikosi yawa tuti sikae kwenye mielo koda kitu mchaka kikanyon toja wale hotere mena mos dogo ninaraka gani penye mielo njego gani Ugololo noeane kikanyon toja wale hotere mena mos dogo ninaraka gani penye mielo njego gani bas mago ema sako it kod Walter Nyambaga Kamane kaka en nga kata ndalo mane okada wacho ni nayuoro ga thum to seche moko owetega moko ne golaga to adhi e thum kisedhi e thum to kichako miel gi nyako to nyako inyiewo koro kama pesa ni orumo koro jogweng' inyine ga seche moko ma jo Nairobi obiro e gweng' jo Nairobi nigi pesa koro kama pesa ni gikie kasto gima mede kobiro mamit kabisa momiyo nyako nyalo biro miel kodi en ni kinyiewo ne patko kata bolgam koro en wach malich ahinya Walter Nyambaga gi Masako ito dwoko we e kindewa machon akene be tinde Gen Z ni kodgi e kor gweng' koso ruodhi no wacho ni disco matanga tawe en mana kamano nyakoro mogo jonga ka oyuyo madunda aduogo gi weche mag tuke tim mar Migori Youth ne orwaki State House kata kar jot mar jatend piny okinyi ma kawuono magi duto aduogo godo e weche mag tuke